mopogore opogore. Mano to ng'eny chiro ka chiro nyaka yude mejane kachiel to kata oganda bende sami chwake nitie moro matimo tama ma ok chwakre. Koro mano be anyalo kete mana kanyo nikech jatelo mag skul kopo ni yadho pes jonyuol to sirkal bade boyo biro oro quality assurance, biro cheko kaka itiyo gi pes jonyuol, kendo kitiyo go marach to imaki kata iteri e court idhi chaji. Onge kama sirkal ok nyal gike. Omiyo sirkal ok nyal wacho ni nitie mibadhi to gima gitimo onge. Ma kopo ni giwacho mano to giyudo weng jopiny. An gima adwa chako wacho ni e-citizen jogi nyocho chak tigo ahinya ka jogi nie sirkal. To kuon mitiyo gi e-citizen kaka kumigole passport. An be ane committee mar regional integration. Ma samoro waluongo PS ma in charge mag immigration. Tiyudo ni chakre dwe mar 10 nyaka sani jomoko no apply ne passport mosechulo pesa gi e-citizen. To sekao nyaka sani ka passport no pok giyudo. An wuoda no apply renewal of a passport. Mokao dweche 5 kapok no yudo passport. Ma samoro kane okan mobunge samoro dine okwayude. Kichine koro noluwo ni wachak wakawa twa moro. Ka koro an ma wuoda nyalo kao dweche 5. Koro kara to raia mawa Ombei kuma neno waziri moro wuocha. Ombei piny kocha Kano. Nyalo kao higni adi. To wasechulo pesa. Magi jomo osechulo pesa marito. To bende singo bende